Machiegni kendo nyakoro mgajwang' e Ramogi TV na nyisi ni makoro en kidieny mar ariyo mar chenro mar Ameny Piny. Wantiere kod wendowa mabende koro wadwani watudre goe mbaka e wi chal mar piny ma pacho kae. Nyata gwengewa ma Nyanza nyakoro mgajwang' wadwani wang'e chal mar piny ka ntiere chenro magin go mag bero moko kuom piny mago mabende pod ntiere ng'ur moganda goloe. Bedang' nonyiswa ma en engineer Julius Makudero mabende en denone regional director mar KENHA e gwenge ma Nyanza kata ng'ano mabende tayo tije ochung' kata otayo tije e lo KENHA e gwengo ma Nyanza. Odona tude kod achiel kachiel county ma Kisumu kabende entiere studio wa oimore ahinya Julius. Erokamano kuom loso thuolo kodwa mbaka e chenro mar Ameny Piny e Ramogi TV. Iriyo nade? Ariyo maber kendo erokamano. Samoro thoth oganda wacho ni ok di mere kongi. Tadwa mi thuolo mar pimonwa ni to ere kamikete chenro mag piny mathur kae. Nyagwenge ma Nyanza mabende ichung'ne kaka jago na bende tayo chenro no. Nyiswa ni to kigoyo picha chal mar piny wachal nade nyaka sechegi. Pono ni untiere gi chenro mora mora sechegi kata mana kinde mabiro nyalo nyisowa bende. Nyiswa ni to kitiyo gi wang'i kapok wamanyo pach jopiny. Ineo nade? Usetiyo nade gwenge ma Nyanza? Erokamano ahinya. Aparo ni KENHA kata Kenya National Highways Authority osebedo ka tiyo e ndeche mang'eny gwenge mag Nyanza mabende wantiere gi ndeche manyien moseger ma connect wa gi Tanganyika kendo ma o connect Kisumu gi Busia. To kopogre gi mano nitiere ndeche malaro kilomita 1,500 magin ndeche ma osiko waloso ka nitiere gima kethore kaka iyudo ka ndeche ong'adore to kendo waloso kendo waiko maber. Omiyo e higni malaro kaka abiriyo mosekalo Sirikal osebedo ka oketo pesa mamiyo nderni chalo kaka gichalo kamano e Nyanza. Gin ndeche ma kata koth chwe gisebedo ka gidong' ka gin maber kendo iyudo ka darejni medo tiyo kata odoko ni koth bedo mang'eny. Kendo waseketo mipango mamiyo ndechego kata ng'ato tiyo kodgi to gin ndeche moko ma ok kel ajali kata miyo gik moko kethore. Erokamano. Erokamano ahinya engineer. Awinjo kitajo wach mar Isibania. We ateri e gwenge ma Isibania ntiere apaya kanyo mawinjo be ni tudo Isibania ahero kabendo chomo piny ma Tanzania. Nyaka sechegi napa mabende sani ochung' kendo gima dhi mbele onge. Nyiswa ni tere chenro ma ungo. Tang'o miyo ochung' nyaka sechegi ka gimitime bende onge ka jopiny bende koro yuago. Ni apaya no pok olose kaka winjo bed ni lose. Ang'o mosetimore apaya no madonjo Isibania kachopo e piny Tanzania? Erokamano ahinya. Ndara maya Isibania kabiro nyaka ahero en ndara moger to international standards ma nyisore ni en ndara madwaro pesa mang'eny kendo en ndara maniloso ka yudo pesa e African Development Bank. Koro ndara no kanochakre to ne nitiere budget mane kaka no opangi nok rom mabende nochunowa manyaka wadhi wamedo budget emomiyo ne nyalo nenore ni nderni go nochung' lakini no gichung' masani kaka wawuoyo ni contractor nitiere e ground kendo otiyo e town mar Kisii kalure gi kaka osetiyo e town mar Migori kendo all the way nyaka Ahero. Gimodong' sani maduong' e ndara no en wicho rangi kendo giketo signs kata gik ranyisi manyiso kaka ng'ato onego bed ni tiyo gi ndara no. En genowa ni sani kalure gi pesa moseket tenge ndara no onego bed ni tich modong' no
itieko in another 2 to 4 months. Julia, seche miwacho ni ntiere apaya kata ntiere omenda mathoth manodwaro mondo mi ogergo apaya no, ka bende wacho kanyo ni nodwaro omenda mathoth mabe ne ok obedo e sechego. En tij ng'a mar neno ni apaya miloso romre gi pesa miyudo? Pile giwacho ni ng'ado kodi koluwore gi kaka dendi romo. En tij ng'a mondo mi one ni omenda ni bo odhi romo loso apaya ni ma ok wachako gimok wanya tieko? Mano nok en ni omenda nok rom. Gima ne timre en ni sama sirikal loso budget, nitiere kaka nyaka ging'e nyaka nderni mamoko to kaluwre gi pesa manitiere. Koro gima noketno ne nokete ni mondo onyalo tiyo mos sokoma tijno matiek tijno kaka dwarore. Odoko ni contractors manwayudo ne gin contractors mane tiyo matek kendo ne ginyalo tiyo e yo moro matin tiyudo ka gisetiyo kamoro maduong' ahinya. Koro omiyo ne gitiyo gi pesa cha e yo morikni ahinya moloyo kaka sirikal nopango pesa no. But sani to koro pesa no waseyudo mabende kendo ok onego bed ni koro contractor chung' kendo. En tij ng'a mar pango weche mag omenda? En tij KENHA koso mar piny owacho? Mano mar piny owacho, kendo kaka KENHA wan wayudo budget wa through the Ministry of Roads. Koro piny owacho ema pangonwa kendo od bura ema nyalo approve budget mar higa ka higa. Rokamano Julius, nwaneno ka jumbe matin mokalo ni ntiere masira manowuok e Ahero kama Kisumu County, kama ne ntiere trailer mano obayo moluar piny kendo nohinyo jomoko. Ntie wach mabende otenre kod loche ting'o moheo kama winjo bed ni gigikie. Ere gima KENHA timo mane one wach ni odilgo, nikech ntiere weche mabende koro medo tucho ka masiche medo wuok kotenre kod loche mabende ting'o moheo kwan mwinjo bed ni giting'o. Ere gima utimo kaka duol no mar KENHA mane ni ugeng'o masiche makama nyamago mikelo kod loche mating'o misigo moheo mano mwinjo bed ni giting'o? Loche mating'o msigo moheo kaka onego bed ni giting'o, kaka KENHA wan gi department ma bende ng'iyo misigo kaka loche oting'o. Nyanza ka wan gi weighbridge Rongo, kendo nitiere virtual weighbridge kata weighbridge ma en onge ng'ama chungi Ahero kacha. E weighbridge ariyo go wan gi team ma bende patrol network mar kilomita 1,500 no e Nyanza ka, kendo wan gi department kata unit mar police mwatiyogo ma bende kwa yudo lori moting'o mopogore gi kaka onego bed noting'o to wapimo lori no, to kendo kwa yud no kalo to nitiere kaka itere e court mochul fines kaka dwarore. Koro wan gi department ma in charge mang'iyo wach ting'o sigo. Lakini kalure gi ajali mar timore Kachok, ajali mar Kachok en wach ma wasebedo kwang'iyo ahinya, to kendo gima waseyudo en ni wan gi drepe mag loche matemo modho mo, to kendo gidwaro ni ka gibiro Kachok kanyo to lori no mondo oidh malo mok gitiyo gi gear. Kendo gino oseyudo ka koro lori kachopo malo kacha to obiro gi speed mani malo mamiyo kona cha koro bedo matek, ok onyal go kona no. Kona mar wi daraja mar Kachok no, ka ng'ato ringo ng'wech mokalo kilometers 40 per hour, nyaka iyud chandruok kitemo go kona no. To mano en gima wasekete neno kete design, kendo waketo nyaka ranyisi manyiso ng'ato ni kik ring ng'wech mokalo kilometers 40.
per hour. Tiyudo ka loche mang'eny kendo ringo magikal kanyo gi kilometers kata 60 kata 80 per hour, to kochopo malo kacha cha koyudo ka speed neno ni malo to sigo moting'o cha ema koro wite oko. Koro mane gima wasefwenyo gi kachok kanyo, to kendo kaka Kenha watemo mondo wang'iyane ka wanyalo kelo gimoro kata ka humps kata rumble strips manyalo duoko speed mar loche go piny, makata koidho wi daraja malo kanyo to koro oringo e speed moro mok nyal miyo ogore piny. Erokamano. Tipo nade sia bende usenyiso derepe pile ing'iyo ti neno kondik moko bende nyisi ni to ko winjo bed ne dhi kilomita molo mae. Tiyudo ka derepe otiyo mana mondo bed ni mano michajo gi kata omenda bedi kete wiye kanyo midendo miluongo ni charges. Dibed ni gin piny ahinya ma gin gima ginya chulo mana mayot, nikech iyudo ka thuolo machuok kendo ajalo chako timore. En wach mane wamiyo gigi chako timore kendo, to ka en gima bende koro tenre kod ngima dhano owinjo bed ni ng'iyo yo makare. Gima timore e wach pimo sigo ni en ni transporters magin jok ma ting'o sigo nitiere groups magise form mamiyo kata timwa temo lao gi kendo manyo gi gotieno. Gichal joma ondiko ji e gwenge kendo ma monitor movement mar timwa kaka waringo e network mar Nyanza. Koro iyudo ni kidhi chop mine imak lori moro, to maybe onya bedo lori moro ma onge grubno kata jogo pok ong'eyo ni nitiere group ma monitor timwa ni. Fines kata charges mwawuego gin fines mang'eny, newach iyudo ka en fine ma range between 50,000 to 400,000 kalure gi kaka ikalo kiwango madwarore. Koro ok en fine matin, en fine mang'eny, to be momiyo ineno ka the transporters osedhi to an extent makoro ging'iyo kaka ginyalo beat the system, kata ginyalo utiyo gi yore moko ma ok girom gi team wa mamiyo kata mang'iyo gi mondo kik gikalo sigo mang'eny. Injinia waduoki chien kacha apaya mane wawacho ni ochomo Isibania kadonje piny Libama ma Tanzania. Christopher Nyamburi wacho ni odak Rongo, to wacho ni gwenge mar Rongo, wacho ni Rongo town nitiere kama pok olos kata ndara no kendo pok otieke. Ni to into iwacho ni sani koro wiche rangi modong, wacho ni into koro riambo ni koro dong mana wicho rangi kende. Era dier mar wach ni injinia. Rongo kanyo pod nitiere tich ma dwarore. Weighbridge ma wan go Rongo kanyo no wagole kendo waduoke Awendo. Gimomiyo pok olos kanyo en newach changes ma wadwa timo Rongo kanyo. Emomiyo Rongo kanyo pok wamulo. Contractor sani loso weighbridge ma bende in another 2 months bro yudo kosetieko weighbridge ma Awendo. To ni wacho ni mana rangi kende modong engineer. To donge ndara no king'iye kama owuoye Rongo kanyo no it's barely a kilometer, and okokal kilomita achiel. Oibu mawire rangi. Ok ni bro wire rangi, ibro lose bang' ka Rongo weighbridge osedok Awendo, kosetere Awendo. Koro apano pokorumo nyaka sechegi. Koro nwa penjo gimomiyo nodo ne pod ochung' kendo mano nyiso ni ok rangi kende modong kaka kuonge nyiso acha. Jopiny neno kendo iketo wang'i gidwa mondo ging'e adier. Gima wacho en ni gedo kae mar ndara nitiere gima waluongo ni substantial completion. Ndara kosechopo 80% according to us en ndara minyalo tigo kendo en gima wa regard ka gima en substantially complete. Koro final completion to podi. Gima wawacho ka ni ndara no jopiny sani nyalo tiyo kode up to about 85%. Gimodong ne 85% ni emana wacho ni odong wicho rangi to giketo bumps e centers madongo mawaseng'iyo mwaneno ni ajali ng'enye. Mane gimodong,
lakini pod wan gi Rongo kanyo mawacho ni it's just about 1 kilometer ma wabro loso bang' kwasetero Rongo Way Bridge Awendo. Mar ariyo awacho ni Kisii kacha be wan gi about another kilometer ma bende watiye sani. Koro kuonde ariyogo e kuonde ma wacho ni onyalo bedo ni odong' ni en gi tich moro mang'eny mohewo pako rangi, lakini the rest of the road en gimodong' ne kacha en pako rangi. Mano kende. Aya, kapod antiere Christopher Nyamburi ni nitiere kod penjo ariyo machielo. Owacho ni nitiere yo mar Nyarach ndege Oriedo nyaka Rangwe mane jatend piny Kenya oyawo kapok odhi kata kilomita achiel. To wacho ni wach kilomita ni osechopo kanye, wach ndara ni osechopo kure, kendo wacho ni gedo no chung kane bang' jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta no wuok e telo. Kontrakta mowacho ni ma en MP mar Rongo be olala. Kia adier mar wach no, dang' ilerne jopiny to wach no ni nade? Anyata ya paya ma bende giwacho ni oya Nyarach ndege Oriedo kochomo Rangwe. Erokamano ahinya kuom penjo no. Ndara ma Nyamburi wuoyeno en ndara ma ing'iyo gi KERA ma en Kenya Rural Roads Authority. An achung' ne nderni madongo ma kendo terowa Tanzania gi Uganda ma kizungu luongo ni highways. Koro Nyarach nyaka Rangwe ni ok en highway, en rural roads. Omiyo abro kwayo ni penjo no onyalo bedo directed to KERA ma en Kenya Rural Roads Authority. Erokamano Julius Ageo ne Nyamburi owinjo wach no makare. We waduoge highway kama koro ing'eyo ni emibetie piny kende ma komi nitiere waseyudo ka kuonde mantiere apeyni madongo miwacho go Julius. Yudo ka jo ohala thoro timo helni e dho apeyni go. Ka en gima bende nyalo ketho ngima dhano, to nyalo kelo masiche mag apaya. Nya bende koro giliere bath ndara nitie kuonde miuse to king'iyo kaka gibedo gi ohelni magitimo en gima bende nyalo medo kelo masira e pacho ka. Nyiswa ni to en ang'o gini mutimo maneno ni uyudo akiane unyalo yudo negi kuma ginyalo timo ohala koso unyalo golo gi. Nyiswa ni to ere kamukete wachni kaka duol mar KENHA. Aparo ni kaka duol mar KENHA ma en wach ma kelonwa tich matek kendo wakawe very seriously. Newach nitiere kaka jopiny giamini ni ohala nitiere bath ndara, kendo nyalo yudo ka ji obiro mopedho nyaka gik moko e tie ndara. Ng'ato uso alot, ng'ato uso nyanya, ng'ato uso wuoche, nyaka yien midhi pedhi iuso e wi ndara. Wasebedo kwa wuoyo gi jopiny kendo watimo sensitization. Wan ga gi road shows moko ma watimo ma target centers madongo ma iyude ka ji opong' kacha. E dwe mar ariyo ka ne waringo e gwenge mag Kisii gi Nyamira kendo nwabiro nyaka Homa Bay kwa ringo e centers madongo go kendo kwa sensitize jopiny kwa nyiso gi dangers mag bede bath ndara. Newach magi gik ma waseneno ka kelo masira kendo ka nego jok mane ne onge ndara, ne gin mane bath ndara kendo ne gichung' kanyo. Koro watimo sensitization no. To kendo mar ariyo seche moko bende chunowa ma wati nyaka gi chik mar piny ma kendo nitiere kata joma be wadhi mwamaki ka waneno ni en gimoro maduong' ahinya mabiro e bath ndara manyalo kelo masira, to kendo wamako gi ma watergi e court mondo mi oyalgi e court. Lakini chik oyiene KENHA timo gik moko ariyo. Mokwongo chik oyiena ni mondo abi mondo agoli e ndara kendo agol gigeni manie ndarago. Chik kendo oyiena ni mondo abi mondo amaki kendo mondo oteri e court mondo ibed charged according to the law. Koro watiyo gi mbinu mopogore makata wige mokalo, aparo wige mokalo achiel nan gwenge mag Homa Bay gi Migori kendo nadhi nyaka Kisii gi Nyamira katemo wuoyo gi jopiny kendo naromo nyaka gi jotend jok ma uso e bath ndarago
ka temo lero negi shida mabiro gi uso gik moko e bath ndara. Ne wakelo nyaka jo county mondo mi wawuo kodgi ne wach chiro gi kar tero jok ma uso gik moko mano tij county. Ok en tij Kenha mar mondo mi walos chiro. Koro nwatemo wuoyo gi jo county ni kaber to jok matiyo e bath ndara ok onego mi trading license newach gin jok matiyo kama ok owinjore kendo kama osekelo ne masira. Omiyo nwawinjre ni kaber to jok matiyo e bath ndara ok onego mi license kendo kik onego juog-gi. Gin jok monego maki kendo jok monego gol e bath ndara mondo mi wakony jopiny kik yud masira e bath ndara. To en wach mabende ahero kaka iwacho ni utiyo kanyakla gi county government kata piny owacho mar county. Kata kamano pod aneno ka oganda wa pod timo sidi e bath ndara kendo iyudo ka kanyo ema gintiere gi geno ni ginyalo yude yuto mari. Kata kamano agiyo ni gichiko itgi, giwinjo ni chiko yieni. To bende usekawo okang' mar mako ng'ato ang'ata, Julius? Kaka iwacho ni chiko yieno nunyalo mako ng'ato, unyalo dhi golo gige e bath ndara. Bende nitiere seche musewuok ma koro utimo pedha ma bende koro uchoma choma apeyni madongo dongo kendo koro umako jogo ma bende koro uso kuno, koso gin bende gipogonu gimoro matin kaeto uduogo weyogi? Erokamano ahinya. Aparo ni dagombo wacho ni nitie joma wasemako kendo wan gi cases mang'eny madhi nyime e court. Gima daher nyiso oganda nyikwa Jaramogi Ajwang' en ni ing'eni mako ji wanyalo mako ji kendo wanyalo mako jopiny te mwaket e jela, lakini ka ji pachgi ok olokore ting'eni en gimoro mok, it's an exercise in futility. Emomiyo watemo wuoyo gi jopiny, twatemo nyisogi ni gologi e ndara ok ni ok wadwargi kendo ni ok wadwa ni mondo gidhi nyime go ohandni magitimogo. Wan watemo konyogi, watemo resogi mondo giae kama nyalo miyogi masira. Koro iyudo ni seche moko wadhi kuonde moko to kendo wawuoyo gi jopiny, to kendo jopiny wuok kodi mager kendo gipenji ni to kare wan tidwaro ni wadhi kanye, to walero negi ni Kenha ok los chirni, mano tij county mabende piny owacho mag jo county onego bed ni temo matek mondo gi ensure ni ng'ata ng'ata matimo ohala otimo ohala kama kare. To watemo nyisogi ni ndara ok en kamoro mitime ohala, ok en chiro, en kama masira nyalo timre saa asaya. Omiyo ji to wasemako kendo wan gi cases maendelea e court ma kapok wabiro wachopo e center nino to dakwayi oganda ni mondo iwuogi imany kamoro mopogore mondo itime ohandi e yo moro mowinjore kendo kamoro mok ibi yude masira. Kamano. Erokamano Julius. Kaeto bende pile inyisowa ni dhano nyaka ibed ni nyalo wuothe matin. Samoro bende nyalo kawe ndiki moro riembo mondo mi dendi obed gi ngima maber. Kata kamano oyudo ka thuoth apeyni madongo mathurka iluongo ni NMT. Jok ma bende koro ok umin thuolo kata mar riembe ndike moro. Oganda onge gi thuolo mar wuothe apeyni. Ukete mak odiny. Nitie kaka olose mana ne geche kende. Nyiswa ni to ere chenro ma un go. Tang'o mi apeyni gi olosi makata nano motorized. Onge gi thuolo mora mora mar bedi apeyni. Iyudo ka pinje machalo Netherlands nitie ndiga minya wuogo kendo ichop kama idhiye. To Kenya ka kitemo nitiere apeyni abendo diyore, ok umiyo thuolo jok manyalo wuotho gi tiendgi, ok umiyo thuolo jok manyalo dwaro riembo ndikgi. Ere chenro ma un go to ma obedo nade? Ang'o miyo wachopo kama wachopeni? Erokamano ahinya kuom penjo mipenjono, kendo daher lero ne oganda piny ni highways ma wan go mang'eny piny ka, to kata Nyanza is not an exception, en ni they are rural highways. Yani gin highways moko ma ok gintiere e town kata wanyalo wacho ni kamoro maduong'. Omiyo kaka Kenha gima ne watimo kata gima watimo mipango ma wan go en ni samiloso ndara cha wan gi kuonde ariyo maduong' e ndarano. Wan gi gima waluongo ni carriageway
ma en kama gari ringe. To kendo carriageway no en inyalo ng'eye gi rangi marochere ariyo manitiere tung' mar ndara. Gimoro amora matiyo gi mafuta, obed apiko, obed tuk-tuk, obed gari, en onego bed notiyo e kind line ariyo marocherego. Adieri line ariyo marocherego nitiere line ma ratong' manie diere, kendo line ma ratong' manie diere no iyudo ni nitie kuonde moko ma en dot dot, to nitiere kuonde moko ma en omakore. Injinia wuoyo kodi kata midusa kane goro ndara, nogoro ndara gi rangino. Kamineno ni nitiere line ma en broken no, midusa nyisi ni kanyo king'iyo mbele miyudo ka onge gari mabiro tinyalo overtake. To kama iyudo ka line no en omakore, midusa nyisi ni kitemo ni dwa overtake, to koro kiki blame engineer kata Kenha. Newach wan waseneno masira mabro yudi. NMT kakidende no, kata non-motorized traffic no, en jok mawuotho gi tiegi, jok mariembo ndigni, gen jok monego bed ni tiyo kata wuotho beyond line marocherego, ma waluongo ni shoulder, wadende ni shoulder. Shoulder ni en onego bed ni en mar jok mawuotho kata jok mariembo ndigni. To kibire town madongo kata gwenge madongo kaka Kisumu, tibro yudo ni Nyamasaria nyaka airport waloso ndara mar geche, kendo koro ne wach ka jok mawuotho gi ndigni manyalo betiyo ka bed ng'eny, iyudo ka waloso negi ndara mopogore mwaluongo ni cycle path kata cycle lanes. Watimo mano, kendo watimo mano e gwenge madongo dongo. Tiyudo ka seche moko ja apiko kata ja tuk-tuk moro odonje cycle lane ni, beringo ka kendo go horn ne jok mawuotho gi tiegi kata jok maringo gi ndigni. To mage ma awuoyo kendo watemo sensitize jopiny, kwa nyiso jopiny ni gimoro amora matiyo gi mafuta in onego bed ni ringo e kind lines marocherego. To ng'ata mok ti gi mafuta kata itiyo gi gimok ti gi mafuta, obed punda, obed kata ndiga, in onego bed ni tiyo gi cycle lane. Koro Julius yangonwa ni ntiere nafas muloso maler ya penigo duto ne jok mawuotho, nikech ng'uro sebedo ni ntiere moko kuomgi bende onge gi thuolo kata nafas mar jok manyalo wuotho gi tieni kata jok manyalo riembo ndiga kata mana punda kaka iwachono. Nitie, kendo a confirm jopiny nyalo neno Kisumu wan gi cycle lanes. Erokamano. Erokamano Julius, dwa medo goyo mbaka kata kamano nikech weche go motenre kod sa. Erokamano kuom loso thuolo kendo go kod mbaka e mago motenre kod chal mar piny mathuru kanyakora mga jwang' ng'iro ote mari. Erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Warom kende chenro ne mar meny piny seche machielo kata juma manyien. Nyinga Lydia Okeyo, oriti masane.